Kanisa mar PAG oyiero Kenneth Adiara kaka bishop maduong' mar kanisa no e pacho kae. Yiero maduong' mano bagi log tich maduong' mar kanisa no mantiere Nyang'ori e kaunti ma Vihiga, kendo noyuore gi jodolo ma kanisa no maromo 6,000 mane oae konde duto ma pacho ka. Yiero makamano ne ota e yor kwe kata bang' ywaruok ma osebedo kanyo kantiere tend kanisa no kuom thuolo mar higni 5 mokadho. Adiara noyudo ombulu maromo 2,472 ka Christopher Nkilasi mane gipiem godo ne yudo ombulu maromo 1,138. Jadolo ma osebedo ka otelo mano Patrick Lihanda to noyudo ombulu maromo 120. Bishop Adiara ne okwa kane wuoyo kanyo gi jofwambo owacho ni ogeto riwo Jokristo duto mar kanisa no. Sasa tunataka tutende kazi ya Mungu na nataka pia niombe wale ambao tulikuwa pamoja nao katika kinyang'anyiro hiki ya kwamba tushikane pamoja ili tukapate kutenda kazi ya Mungu ili kanisa letu lipate kusonga mbele. Tuna imani kwamba kupitia katika uongozi wake kanisa hili linaenda kusonga hatua haswa kiroho, kifedha na katika hali ya kiitati na njia zingine mingi. Wasema asante.